Machuok motudore gi weche manyien mwakelonu mar migago e laini maro marote machuok ma en ariyo adek auchiel nono machiegni nyinga Milton Ochieng Awuor. Ji adek owito ngimagi kama moko yudo hinyruok marach e masira mar apaya e gwenge ma Manguo, kaunti ma Kiambu. Masira no manotimore apaya maduong' ma Nairobi kochomo Nakuru notimore bang' Nissan tuomore gi trela. Masira makamano timore mana ndalo machuok tok masira machielo manotimore mana kanyo kama ji abiriyo bende nowite ngimagi. Patrick Masharia modak machiegni kod apayano lero ni onge mar rang'ukng'we airititi kata bumps e gino mosebedo kakelo masiche apayano. Komanda mar obila mar Limuru Mary okwayo derepe mondo mi oriemb kotang' kendo oti gi chike mag apaya kako winjore. Anakuja kabisa bio naye mwingine anakuja na kanyanga breki. Kwa hivyo anashtukia mara moja kuna kitu mwenzake amekanyanga. Kwa hivyo hapa suruhisho hapa sio kitu kingine, ni madereva wao waangalifu. Waache tu kuoverlap na waache tu kuja na speed na waache overtaking. Kwa maana hapa ukiovertaking hauoni mwenzako pale vile amekuja. Na hiyo ndio inaleta shida kubwa hapa. The users of our roads to prioritize safety and also to observe speed limits as well as paying attention to the roads they are using. That is to mean to be aware of the road conditions, especially at this time when we have rainy season.